Okay. Erokamano ahinya. Winjo ko wacho ni wan momiyo gi jogo oporo. Neno kango gi no changa jikiwa. Ingeni seche moko, ingeni nitie nyaka ibed gi plan. Winjo ko wacho ni gik mowacho go ler. Kama gik ma giparo e weche mag keto government tesre. Mano sawa. Lakini moro mi do wuondo jopiny ni wadaluore to onge kaka wadhi golo Ruto kaka president. Mano waketho sa. Emiyo kate no wacho ni Nyasaye tia lakini wambe de joma wero ni wan mana welo piny mamwalo ka. Ingeni sama wan welo ni wan joma wadhi to wakalo. Sachi ma government okelonwa alote mesa giringo ni kaka jo Nyanza. Gik moko ma giwacho ni buy the lost cha skune midwa los Nyanza barabara migero Nyanza wambe wadatiyo gi mana gi sirikal mar Ruto ni madhi higni abich ni. Koro koko moro moda kelo wano kodhi go gi tiagas onge ngama wacho ni dhi kelo kata kawuono no wamiyo gi security. In fact sani onge maandamano madhi timore anase nyiso okango pile ni maandamano mano wadhi e ndalo NASA opogore gi maandamano sani onge tiagas midhi go onge kata rally minano gi timoni onge lakini ka giketo government tesre to wano wamiyo gi thuolo kendo mane kaka Omulo thothne onego bedni time thothne ka winjo ka waneno ote ma Joazimio okango gi ndiko wach mar maandamano ni to thothne ok bediga en mana mar poro wach okangeni maandamano ni ugolega kanye un gin gigola maandamano ni kan iwinjo ma ne giwacho jakaranda kawuono ma onge ne giwacho ni ka giluongo giwacho ni wabuogi maandamano ka giluongo to gibrodhi nikech wang'eyo mane gima timore ing'eni nyaka ing'e kaka pattern ringo e siasa ing'iyo ni chien ka ne chalo nade to mbele ka chalo nade koro wan gima wanyisogi ni keto government tesre mano ber kendo timo barasa mano siasa kaya gidwa timo siasa gitim siasa lakini giwe jopiny especially jopiny madwaro development otim development ka nitie gik ma issues mantie ma ji nyalo wuoyo to ji nyalo wuoyo mane kaka inyalo wach mari mogik yes one